Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi. Ago ne Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochako chiwo kawuono mondo walalre wachne mondiki. Uh, adwa nasom kowuok Isaya 54 kachake 11 kanyo nyaka 15. O, achako niya, winji in Jerusalem, dala mosandi ma aiti oyiecho mi odong' gunda kokuyo maonge ng'ama hoyo. Abiro keto mise mari gi kite motegno, mi ageri gi kite mabeyo. Diriseni to abiro loso gi kite makwar, mi aket kite mang'ang'ni e dhorangeyeni, kendo ager ohingani gi kite ma nengogi tek. Ruoth Nyasaye ema nopuonj joma, ge, jo, joma geri duto, kendo nyithindi nodhi nyime maber ahinya. Enogeri e mise mar tim makare, kendo inibed mabor gi kuonde mithiroe ji. Omiyo ok nibed maluor, bende nibed mabor gi masiche, mi ok ginisud machiegni kodi. Ka ipo ni ng'ato omonji to ok nokonye. Adier, ng'ato ang'ata momonji norum nikech herani. An ema achweyo an ema achweyo jatheth chwako chuma e mach eka othedhogo gi lweny. Adwoko ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochiwo thuolo mondo wawuo e wachne mondiki. Adwa nawuo ni Isaya kaka jawacho ne janabi mane nitie ka ji ni Babulon to ayo to chako betie ka ji osea Babulon kodong' higni 748 kanyo kata 50 nodak ka much Nyasaye biro kuome to okoro wach ni jo-Israel. Ka nitie dera nokelo geno Kane nitie lweny, nokelo geno. Thoth josomo luonge ni janabi mar geno nikech kuom Isaya ema waneno Yesu wuon kaka en kapok onyuole. Somo Isaya 53 to waneno Yesu. Geno mabiro ka gik moko te osekethore. Mae Isaya wuoyo kokoro owacho ni Israel owuoyo gi Jerusalem ma en dala ni osesand Jerusalem ka pinje ma wasike ma bathe koni gi koni osemonje mokawo gige mag pak mane en go modhigo ma Jerusalem odong' duk ka onge pak odong' duk adundo odong' kaka gunda ma ji nosethoae kendo odong' ka gunda ma ji nosedare Adiera king'iyo sama nomak Israel moter Babulon, nodong' gunda ma gitieko higni 70 e piny Babulon. Koro ka Nyasaye oloso nigi yo ma giduogogo. E Jerusalem kanyo nodong' gunda ma ok ochalo dala maler mane Nyasaye ochiwo. Nodong' dala ma ji neno gi chien ka ywago, dala ma onge geno. Ute mane ni kuno nodong' ka onge joma odak e iye ka ji odhi e twech Babulon. Tapako misinga mar lweny owuoyo gi Isaya koni winji Jerusalem, ang'eyo ni malong'o in dala mosebedo kisando kendo aiti madongo mag pinje moluori osegoyi, pinje machalo kaka Jo-Jordan osegoyi, pinje machalo kaka Ja-Suria osegoyi, pinje machalo kaka Jo-Babulon osegoyi, pinje machalo kaka Jo-Filistia osegoyi. Idong' ka dendi otimo adhonde, idong' ka dendi otimo gik ma ok onego tim, agwata osegwari, idong' kiywak odayo Jerusalem, idong' ka onge geno. Jomoneni to chayi nikech e kinde machon to ne in dala maber ma ji ogeno, dala ma onge achaye. To tinde ni tidong' yamo osefwasi, nying maber mne in go osedhi. Tawuoro Nyasaye maduong' mar Israel owuoyo gi Isaya tir. Okoni Isaya dhi kor wach ni jo-Israel. Gik ma nyocha timogi ga aseneno. Ahiti mosegoye modong' nyamwachi odong' nus, odong' aindu, odong' gunda, odong' kama onge geno, odong' kama ne ji odake to oaye, odong' chili, odong' ka onge geno. Thoth ji oseng'eyo gima gunda en. Gunda inyalo dhiye mirad gi gik ma mokwedi. Inyalo rado gi le manotigo to we kanyo. Inyalo rado gi rapur mar wiye mar chuma. Inyalo rado gi balatago mane otedgo rech gi gik mabeyo e gundano to ti nobarore modong' nono. Inyalo romo gi mbiru mag juogi mane opidhi mane koro juogi mag nyakalondo kata mag mumbo gi mag sewe odak kuno. Joma kalo kanyo gotieno kata ma ji kijende kadhi e thum to wigi juol iwinjo gunda ka dum dek ka gima jomoko tedo odong' nyamakwanga odong' gima tek ng'eyo mane kaka Jerusalem ne chal onge ng'ama nodak yawuoyi mane dendgi otimo bati ma nodak kanyo osemak timo wasumbini e piny Babulon giywa jok gimuko kite gi yien ma tiendgi dongo e piny Babulon ginie twech to wuoro kata ne gin kanyo to ne ging'e Nyasachgi. Daniel nong'e Nyasache. Apako misinga Shadrach, Meshach kod Abednego kata ginie twech to ging'eyo Nyasachgi. Tema Isaya koro koro ang'eyo Jerusalem, ang'eyo lwenje mosegoyi. Koro awacho ni mago oserumo. Awinjo ka ng'wono osebiro. Biro neno ng'wono maduong'. Ibiro neno ka dhorangeni ichak iloso gi mula makwar. Ohinga moluori ma en fence ibiro los gi kite madongo ma nengogi tek. Geno biro duogo. Iwinjo Jerusalem koro we ywak. Ibiro bedo dala ma nigi huma kendo kidhi e Muma mar Hagai ariyo wacho ni ya duong' mane in go mibiro yudo biro lo mane in go Jerusalem kata idong' buga idong' gi lweti Nyasaye wacho niya ng'ama sandi en osandi Nyasaye biro chung' kodi dalani nobed gi huma kuonde ma nomukore te noger ndike muma ni Nyasache wuon fedha gi dhahabu gima tek motamo dala ma nyithindo ng'urie ka guogi ma onge geno dala ma ji ojwang'o nyaka jodalano osejwang'e yowuoyi ma nonyuol dalano gi wagogni onge magombo duogo dalano dala dum chili dala dum marach dala dum tho dum kedhno dala mineno no Nyasaye wacho koluwo Isaya obiro kelo geno kanyo obiro kelo geno obiro thiro wasik dalano dalano biro chako chung' kendo obed nyiri mane osechwado lwetgi ni ok duogi Nyasachwa ma wuoyo kuome biro duoko nyirigo kata en nyako mane otamruok ok nyal nyuom ma gino wang'o iye mowuok odhi odak e piny moro kata odak Eldoret kata en Mombasa kata Nakuru Nyasaye loso dalano biro dok dala mane ji oseng'eyo ni kong'o orano maonge ng'ama pache ler dala ma kata isom to gikone to kong'o orani kata in wuoyi ma jaber ka Daudi ka Jesse to kend tami ma joma nie dalano ong'e malong'o. Ni chuny wasumba to ni e dalano. Ong'e mon makalo dhi e chiro hum siemo dala uno mera dala ni otamo wang'wa gweng'wa ka en kaka nonyuolwa e kaka pod entie janeko mone e chiro to mano nyaka bed noa dalau tawuoro Yesu ja-Nazareth kata nitie nyari madwa dhi tedo to sama oyudo dichuo madwa kende to Josem kwongo kuno ma wan to dala modhier man gi lwedo nono no to ukende nang'o? Hey, ang'eyo Josoi ma jachien ajabu ja Nazareth ajabu manitie pile nyalo mar Jehova teko mar jomoyie injili no kochimo dala hu kata dala odong' nono maonge wuoyi to onge nyako mami dong' kendi idong' e dalano pak biro Nyasaye kelo awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo ondiki niya e muma obiro gore gi wasiki onge manochak oduogi apako misinga maduong' owacho nobiro keto mise ibiro neno ng'wono owach niya kata bed ni ji osechayi Nyasachwa biro kelo joma geri enoger mise mag dalani mabeyo Nyasaye nyalo kelo ng'ato koa from nowhere onyalo kelo jarateng' wadu onyalo kelo jayalo e dalani kanyo onyalo kelo misungu kata muhindi Nyasachwa neno onyalo yudo ka gik madonjo e dalani ne onge inyalo yudo gik mabeyo mochako donjo nyithindi mane ji ong'e ni ok nyal somo Nyasaye ochako dwaro fees gi somo Nyasachwa ng'eyo kata idak e dala maonge ot ipange shopping center to in nyaka gi nyikwayi igo ndalo kaka inyalo dok igedi otamore jachien ochwado lwete moko ni ok inyal mano jachien riambo nitie Yesu simba mar dhood Juda jal moteku mare komor to lete ma e bungu ringo Yesu komor maber osiepna jowasiki emomako to tieko tidong' mondo nying Nyasaye oyud duong' inyalo dokie dala kanyo migedi e ang'e Yesu ang'e Yesu thuon jal manoidho Daudi ka Jesse odiechieng' tir ka rombe nie thim to Daudi orado gi Goliath okone isemiyo dalawa onge kwe isemiyo yawuoyi matindo manigi potential olal e lowo isekelonwa wich kuot owetena oluori minena oluori wuonena oluori e dalawa anyuolawa onge nying tasewuok awinjo ka much Nyasaye oseuma jal manie iya duong' moloyi Goliath orado e pawni kawuono wadwa ng'e Nyasach Israel mondwa nyaka dong' gi kwe nyithindwa nyaka dong' gi kwe wuonena nyaka dong' gi kwe chieng'ono ka chieng' ochimo odhiambo Daudi nomako rujore gi kidi injili maduong' nodiro ma Goliath nonindo e lowo dend Goliath nolokre pulpit ma Daudi ka Jesse noyale Yesu moting'o wi Goliath malo chieng'ono jo-Israel nonindo ka gin kod kwe chieng'ono ji nochiemo appetite noduogo wuoyo nadi gima wuoyeni Yesu ja Nazareth en e teko onyalo duoko dala ma dala bed gi geno dala mane ji oseloge onge gima ber to ka ng'ato oyudo Yesu dala no doko maber ma jomoneno dalano nyalo wacho adiera Nyasaye mane jogi oyudo. Oseting'o dalani malo. Dala ma yande onge gimoro. Waneno dhiang' kosechak twe. E chwo dichuok cha ger agu abila mar die gi rombe. Gineno ute mag mabati, mambulu gi makwar. Eh? Gineno ka iwuoyi duogo Desemba gi mitokni. Jogweng' bwok. Ang'o matimore? Jogi nofwenyo Nyasaye. Nyasaye jager dala. Mosembach dilano Nyasaye gero. Kata iwinjo in useless. Jogweng' oseng'e ni useless. Gima ber minyalo kelo onge. Ka ging'iyi to gineno nothing. We awachni, Nyasacha nyalo miyo nothing bed something. Donja donja kuom Yesu. Tiwach ni Ruoth oseyanya. Ji osenyiera ya kutosha. Aonge nying. Ka ji nie unji kata kar liel. To an tich momaki morodhno go. Emimiya kata mbele maro. Mano ji ok ong'eyo. Oketa ojwang'a. Ee Yesu. Donge inyalo wuok na nyadichiel. Samoro awuoyo kodi osiepna. Nyithindo minyuolo. Ineno mana ka gimiya nono. Maduong' ndulme omako. Mar ariyo kong'o rano. Mar adek go pamo. Mar ang'wen oringo we sikul gi fis kuno. Kichokogi tineno chandruok. Dalani obam kochimo aora. Jogweng' ong'eyo ni geno onge. To we awach nie kuom Yesu dala nyalo riere. Kuom Yesu nyithindi nyalo chango. Kuom Yesu gik moko duto te nyalore. Duong' kod pak gi loch kod nyalo odog ni simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse. Apako teko, apako Yesu thuon. Awuoyo kuom jal mang'eyo nomiyo Jerusalem odokie nyinge mane en go, kata nyinge noselal, niluonge ni gunda. To Jeru chon ne en nying man gi tiende, kaka nawacho, Jeru tiende ni dala, to Salem tiende ni kwe. Koriwgi ariyo en dala kwe, to kwe norumo, Salem nodhi. To we awachni, kata ji ni koso kwe mama, otieno nindo tamre teri, imedo gi taya momok marieny, piny oruni ka ok inindo odiechieng', kata ji nie buch anyuola, koro kinindo mituom wiye yien, nikech nindo tagi gotieno. Yesu nyalo kelo nindo. Gik miparogo onge duoko. Duoko ni kuom Yesu. Samoro in tuo kod midekre gi rem osemiyo wiyi olokore. Gipacho niya, abe abiro tho. Gik miwacho chicho ji. Ee, mano mitalo moni nindo. Isemuonyo yien te mag pen killer. Odagi. Isewuotho e osiptande. Onge ma pok idhiye. Jomoko wacho ni idhi e private. Isewuothe miuso dhok morumo e kul. Ionge geno. Winji. Changni kod resruokni ok odakie kul marumo. Odakie Yesu ja Nazareth. Ang'o mondo yie kuom Yesu? Ang'o mondo yie kuom ohinga? Ang'o mondo yie kuom osiep Daudi ka Jesse? Ang'o mondo yie ni jalni nyalo? Daudi nomiyo Goliath onindo e rembe. Kosesando dala gi ya kutosha. Kawuono kata kong'e morano dala. Ere ng'ama buodho matimo Yesu tir? Koni Jehova biro timona. Biro timona ruodha. Ji oseyanya, ji osechaya. Aonge nyinga. Samoro en dhier ema jachien okelo momiyo onge geno. En dhier ma kulu kweta, dhier ma gimichame onge. Jomodong' ywak e dalano kidonje to ywak emirado go e dhorangach. Nyithindo ywak, jodongo ywak, mine madongo ywak, nyiri modhi ka tedo ywak. Onge ng'ani gi mor. Jachien okawo mor moringo go. To we awach nie gimomiyo Yesu nodhi e musalaba. Nyakwar Jesse ma misango. Yaye thuon mar lweny. Olier malo to gimotimo onge. E dier jokwe to gimokwalo to onge. Ajabo dhi koting'o bao. Joko chwade. Gima ne gikia ni sama ne gichwade to gigero osiptal mathiedho kansa. Sama ne gichwade to gero osiptal mane thiedho TB kod alsa gi kansa kod neko gi ura. Sama ne ichwado Yesu to ne igero osiptal mathiedho paro kod seche res. Sama ne ichwado Yesu ne thiedho gik moko te, obed tuo mar kulbat, obed mar sukari, obed mar presa. Sama ne chwade ne kelo geno ne joma onge geno. Apako ja Nazareth. Samoro awuoyo kodi to tuoni osegik e stage 4. Adiera joma wacho ni wacho niya stage 4 kosegike onge thiedho, daktari manyalo thiedhe onge, osiptal bende onge. Winj gi wuo awuoya. Yesu thuon kiweyo tuo Lazaro ogole bur kosenindo ndalo ang'wen kosetop ka koro osedumi fuolu to Yesu ja Nazareth nomako tho e lela. Apako misinga mar lweny omako tho mokete lowo ma Lazaro wuok e lowo oko mochako chiemo modak. Ere gima nyalo tamo Yesu mapok othono? Mano ng'ama ber berie. Ng'ama osetho ema golo tek. Tema Yesu nochiero. Adwa nalam kodi osiepna e wach ma wuoyeni. Kata dala wuod Ongunda, ngimani odong' gunda, pachi odong' gunda, onge gima ber mineno. Geno nitie sana wuoyenie. Yesu e geno. We alam Nyasaye maduong' mar yuoro mar nditi mar nyalo mar teko. Ineno mama no moketo lwete kochimo TV. Timne ng'wono sani. Ji osenyiere adier. Owadwano ji osenyiero. Nyathiwano ji osenyiero. Kwaro kod dayano ji osenyiero. To in donge inyalo timo hono? Inyalo gero dalano kendo ma dalano chak bed dala mobed dala mole moger kendo moluor e gweng'no. Nyasaye maduong', parna jotichni, parna jatichni Nyasembo ma nyawera ka nitie e piny Kibera, parna Collins ma wuod Odero. Nyasaye maduong', parna Dominic ma wuod Ugenya, parna chiega miluongo ni Masi Apiyo Maroche kama entie Ruoth iparnago. Parna kanisa mar The Finished Work at Calvary manie piny Olympic Kibera. Parna jatichni Amos ma wuod Okelo ma janyakach modak e piny Satellite Kabiria. Iparna nyaka James ma wuod Kanyamwa kodak Kabiria. Nyasaye iparie chokruok madhi bedo tarik 14. Tekoni obedie Ruoth maduong' e piny ng'ado kanyo. We mondo wane nyaloni kimiyo jolweny chung adiera e piny mangima. Parna ni kokelo mar lolwe chung kode Nyasaye manitie. Parna Mumbo jalweny moseamua ni tiyo tiji. Parna lolwe mangima. Jehova mar lweny tim ono ting' lolwe malo. We tekoni kod nyaloni obedie lolwe ka mondo yal wachni. Wasepaki, wasedendi. Duong' kod pak kod nyalo gi teko odog ni Yesu nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa, amen. Awacho niya, nyinga gin Bishop Samuel Maroche, an wuod Ogola, aja Sembo Kanyakala. Kidhi korwa tiloro ajigo tipenjo kotoyo kata kogola nie tie skul Rambugu. Apako Nyasaye maduong'. Samoro ng'ato dwa biro mondo olim kodwa kata mondo obi walam ne Nyasaye. Ayalo e kanisa miluongo The Finished Work at Calvary, Kibera. Kanyo kisechope Olympic tibiro kawi kanisa no Olympic kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi. Namba na en 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5. Shalom, shalom, shalom. Gima wuoye, ang'eyo ni sani ji nigi dwaro, to ng'ato nyalo kia ni en gi dwaro. To kapo ni oseyal injili kaka jolweny yalo, mano kendo onego ng'isi ni in gi dwaro. Kendo onego idwar Nyasaye ka ndalo podi. Adiera piny omer. Yuwi wuotho to piny omer. Mon wuotho piny omer. Kata gilemo to piny omerogi. Giwuoyo kendgi. Giparo. To ere ng'ama biro resowa e lwet ja Satan? E lwet okela, e lwet nyang' moriere maduong', moriere e dho nam, moriere e mwandu, oriere e somb nyithindo, oriere e pesa. Nyang'ni ng'ama biro wuodhe oko to lake ger to iye wang' ere ng'ama biro rodhe? To kae ma koro Johana wuoye e fweny abich ni wawe ywak nikech sibuor mar dhood Juda ma nyakwar Jesse oselocho. Onge kendo ng'at machielo manyalo lo mano. En mana Yesu ema nyalo golo kelano oko monindo e hap dalani. Mana Yesu no. Ok emomiyo awuoye ni temane mondo iluw gima iyalo kendo kowachi ni onge obed bilo kata nawi kata manyasi manyalo golo dalani oko mana Yesu ema kikawo to nyalo ting'o dalani malo. Yesu no kende kisekawe duto te orumo, onge gima biro dong'. Yesu no kende en kende ma kikawe osiepna modonjo e iyi modonjo momoso dhiro kwe mirwake mobedo wendo odi ajabu biro chako ting'o odi mos ka ji neno to ji hum ji dok chien wasigu go dok chien mano osego siboyi kono oseyombowa dhako ni oseyombowa jolweny dhako ni oseyombowa dichuog ni oseyombowa ne waparo ni wanyalo rane osedhinwa atwa ee mana Yesu onge wach aneno konego koro ikawe kaka jawarni e adwa lamo ne joma dwa kawo Yesu adwa ni iamini kalemo wach ni e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth achiwo ngimana sani ni in Nyasaye wara gola e richo tidwoka e ngima ngimana ma an go e pinyni osejoga adwa ni miya ngima manyien awuoth ka ng'ama nigi geno gik ma nyocha ok nyalre e ngimana ruoth nyalna nyasaye ndik nyinga e bug ngima nyasaye maduong' apako i nikech ija adiera idwara kawuono miyuda in ema inyalo chungo oda inyalo chungo dalawa inyalo chunga malo kata nasepodho e otodo kod omibi inyalo chunga erokamano ruoth an gi geno ni kawuono isewara apaki duong' kod pak gi loch gi teko odong'ni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen osewari bed gi yie nosewari dhi e kanisa miyale warruok mondo idonj kuno nyasach kwe mondo ogwedhi amen Asebiro Yesu na akulora ni komanda jaler.